kusikia nje si mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida ana shida hata kidogo. Piny Kenya biro keto bura moro mar ariyo mar keto kare chenro mar ikruok ne koth mar Nino. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni romo ni biro nono mathoth kaka omenda ma ibiro ket thenge ne ikruok ne kodhno ibiro tigodo kaachiel kod keto ler kaka ibiro yud omenda go. Kolose nyasi mar goero kamano ne jagoro mar mongirore e migawo mar teko kod weche modhi Mohamed Liban, Gachagua bende nopuoyo kweth ma obalo kod piny owacho ni kwe masani gi keto kelo luasi maber mar gero Piny Kenya. Unajua tulikuwa na mkutano deputy governor ya kupanga mambo ya Nino, na siku ya Jumanne tutakuwa na mkutano ingine technical. Maybe governor atakutuma kwa hiyo mkutano ndio tufanye mpangilio ya ile usaidizi. National government itatoa, donors watatoa, na nyinyi county ile mtatoa, ndio hii maji yote isipotee yote. Tujue ni vipi hii maji itakuwa mingi, tunaweza kutumia ingine itusaidie pale mbele. Na ni vipi tutaweza kukinga wa Kenya, watu ya Isiolo, wasikuje kukufa kwa sababu ya mafuriko.